Erokamano Cynthia Onyango kuom golo dok e itwa kendo penjo monego bed ni duoko wan gi geno ni joma timo nonro bo timo kargi mondo mi anyuola mayuak ni chal gima apisas mag obila yulo oyud ratiro. Komachielo Achich Hezron Junior Opiyo mitiyo gi mibadhi mar omende County ma Siaya doyo ne ong'ado ne bura mar weyo thuolo gi rambun maromo shillings milion 5 odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kaluwore ne Onyango ni ok onyal chopo chudono, Hezron ne oduok kendo pod ogeng' ne tesend obila ma Kisumu Central kabende doho ochiwo siem ne Hezron ni ok obi otudre kadonjore kod neno mar burano yo moro amora. Do bende ogolo chik ne Hezron mondo mi ochop e nyim duol mar EACC jumbe 2 ka jumbe 2 nyaka chieng' bura mar rum. Hezron ogen ni biro chopo e nyim duol tarik 24 dwe mar 9 higani. Give me the rank of July 2018. E sigana machielo wadhi kidieny mar gin kanye nyakwara mogi mana kaka